Pak ne jadolo. Kampen mandala paga uchiel mar kedo kod lwenje mag kit chwech ochakore ayanga e pacho kae kinde ma jokendo ratich oganda osingo medo jiwo kenge mag kedo kod nek mar mine kod lwenje mag kit chwech mamoko kaka nyangi mag nyiri e kind mamoko. Piny owacho bende osekuom rem keto kenge makare matieko lwenje mag kit chwech. George Juma ne giler koya e kaunti ma Migori. Kampen mandala par kod auchiel mar kedo kod lwenje go mag kit chwech ma itimo higa ka higa kao chakre tarik 25 dwe mar 11 mane ochakore ayanga e pacho kae obiro e kinde ma ywak nitiere ka otende kod medruok mag nek mag mine kaachiel kod lwenje mag kit chwech mamoko ma oting'o nyange mar nyiri madhi nyime e kaunti ma Migori. Katika 21st century ambayo inaendelea Kuria, kwamba mtoto ambaye amekufa akiwa bado jandoni, huu mtoto anatupwa hazikwi. Tunataka kuuliza serikali, kwani sheria ya watoto ilienda wapi? One gimel engagement bende ma mine kikigoyo igoyo gi chuo to chuo bende nitie chuo migoyo gi mine to kuo ng'ama dhako kogo to wuoyo to ng'ama dichuo kogo gi dhako to ling. Nyithindo manyiri kiyudo ka gini tek ma ok inyal akwaye gi dwol mamuol ni wuogi lengri ane matin mondo ya nikech nyalo bedo ni janeko wi tek to ng'atni bende wiye tek. Counties mopogore opogore ma oting'o Migori, Homa Bay, Nairobi kaachiel kod moko ne obago nyasi mar poro wach kaka inyalo tiek lwenjego mag kit chwech e pacho kae. Yudo ni lweny matimre udi gitimre udi nikech maybe samoro ng'ama miyo okayud konyruok onge kata okayud tich moro matiyo to kapo nono ni angadhi kata ir wuon parwa ni okonya gi pesa moro to ma kelo lweny. And wan osewacho ni duty wa en ni wakelo policy ma wanyalo dhi to wang'eni nyalo timango nyalo go and guard against and mane gima wasetimo policy nitie in place koro nyaka bed implemented. Riwruogego makelo togo mag oganda e pacho kae ne oketo seyo kuom bad migepego mag piny owacho magi wacho ni oserem timo tijegi e kedo kod lwenjego mag kit chwech ma oting'o nek mar mine. Ido kata ka miyo onegi to ka miyo onegi to kesno kata kama bro fwenyore kama chak dhiye ido ka kesno lal gi e kore To kata kapo no dhi report omako ng'ano to tero iye kapo do orito mondo lu kesni obi otimre at least mondo right mare to poko chako neno ng'ani kachako wuotho kendo oko koro mano miyo gibedo gi luoro. E seche mijiwo kenge mar kedo kod lwenjego mag kit chwech jolony wechego mag thieth wacho ni wechego mag hocho ni jogo mos ka lwenjego mag kit chwech bende koro nego ting' malo. Cases aina gi ka wayudogi, for example ka wayudo sexual violence wa support gi psychologically, nitie psychosocial support ma wamiyo gi. County government ma Migori osiptende waduto wadwani waketie desks mag gender based violence ng'ata mochopo kochung' ni nyaka odhi report ka police. E kaunti ma Migori jokedo ratogo mag oganda keto mainogi e kedo kod nyange mar nyiri ma bende dhi nyime gwengo ma Kuria e kinde mandala 16 ni ma bende koro ket tenge mar jiwo kenge mar kedo kod lwenjego mag kit chwech. Jane Boke menja kany mar bodno mar Faraja Women Initiative wacho ni kwan nyiri mathoth osetim ne nyangego ma Kuria e kinde ma jumbe 3 mokalo nyaka ne nyange ne chakre. We want to call upon the political class. We need political goodwill. Boke wacho ni nyange ma nyiri sani timo e yo mamalo gwego ma Kuria makata gin giwegi kaka jokero togo mag oganda koro dhogi omnono. Saa hizi inafika wakati ambapo hata jamii yenyewe ina protect yule mama ambaye anatairisha. Lipot mogol kod apis ma nyithinde sa kod ma Kuria West yango nitiere kwan jonyuol maromo 3 ma osechwal e doho bang' chuno nyithindgi kod nyange e gwego ma Kuria. Apisa maduong' e migaono mar kit chwech e kaunti ma Migori Ngire Sogwang' wach ni giketo kenge mathoth mar kedo kod nyange manyiri ma sani dhi nyime e gwego ma Kuria e kaunti ma Migori. Tadwa wacho ni ng'ata ma en oyud ka dhi nyime gi gini ok nowe nikech nyathi kata ng'ama ng'ongo ng'ato ka ng'ato nigi haki mare. George Juma, Ramogi TV.